Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jalupo ma jagni 48 wito ngimane ka nyawadgi machielo yudo hinyruok marach bang' rawo monjogi kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e dho wath ma Ombogo e sub county Marangu otieno ma piny Rogo kawuono. Charles Agutu gi jolupo moko 4 ne rikni e yie kinde mane gidhi nyime gi chenro mar lupo e Marao no monjogi ma obaro yie mane gitiyogo kendo kae marach mochionegi. Nyawadgi manyinge Fred Nyamori ma jagni 52 to noyudo hinyruok maricho e kinde monjno. Jakom dho wath ma Ombogo Jared Odhiambo wacho ni rawono ne omonjo jolupogo ka giduogo e dho wath e kar saa 6 mar otieno. Koni jolupo mamoko 2 ne otony kinde monjno bang' idho wi yien machiegni gi dho wadhno. Ai lupo gi mapile giduogo e lo moro kar saa 6 otieno rech otamo to giromo gi repe. Koro rawono be ne gibedo attacked gi rawo mobaro ne gi yie ma gilwar e pi. Koro ng'at achiel owito ngimane, ng'at achiel otero osiptal ka rawo ture marach. Ji 2 to nokonyore koringo idho yien man e dho pi. Koro akwamo sirikal kaka jogem mondo kaber to konywa ne mondo gigi kik cham timre kendo. Koro ma karo ka pok otimore, ma ema wang' notimore. Wawinjo makuonde ma oko ni mere wanego ji rawenje moko to karo ka pok otimore. Koro kawuono odiochieng' ma gino timore karwa ka. Koro wan gi buok ahinya. Wan gi beaches 2 kende. Andu konywa gi rescue boat manyalo konyowa konyo ngima jonam ka oponi gin gi pek moko kata ndonge moko ma gin go sama giyud seche ma gin e tijegi mapile mar lupo. Giketnwa arita matek e nam ka sana jo wildlife miere rawo repe lawo nyaka nyithinde miere cham ok wabed godo kwa pidho cham gichamo cham gidwa dong' gi kech.